Lolwe Tv en thuolo machielo, odiochieng' machielo akaw thuolo makende marwa kini machiegni. Chenro en mar Ngima Mwandu mabiro ni Ngeso ka Ngeso saa 10 mamidhiambo. Luonga ni Ruth Ochungo ane makelo ni chenro niendi. Odiochieng' ma kawuono wago mbaka kotenre koda tuo mar malaria, wang'e ni en tuo ma oselal koda ngima oganda wa mathoth. Omiyo kumoro amora ma intiere chorri machiegni mondo mi wago mbaka ka indi koda jalony. Onyiso ni to gin okenge mage ma gisekawo, ere kaka tuo no osebedo ka igeng'o, to gi gigo ma onego bed ni watimo wan kaka joneno mondo mi wageng' tuo niendi mar malaria. Akaw thuolo na mondo mi arwake studio kaendi mondo mi owach nyinge gi kama otiye. Kae to bang'e nendo kachiel wadhi chaka twak wa odiochieng' ma kawuono. Machiegni studio. Erokamano Ruth. Yes. Mor mondo mi achop ka. Iluonga ni Alfred Omondi Oginga. Atiyo County of Government of Kisumu, that's Ministry of Health. Kendo achung' ne weche mag geng'o malaria sub-county ma Central. So malaria coordinator Kisumu Central sub-county. Erokamano. Iwacho ni in malaria coordinator Kisumu Central sub-county. Kamano. Kaka coordinator, ang'o mu coordinate ka? Ruth, tijo mar coordination wa coordinate kenge mwakao mageng'o kendo thiedho malaria. Nitie okenge ma migao mar thieth oseketo kendo gini andika mar strategic plan mondo mi wageng' kendo watiek malaria e pinywa mar Kenya. To moloyo ahinya piny counties mantie machiegni gi Lake Victoria, waluonge ni Lake Endemic Region. Nyiso ni region go malaria osebedo ka chandwa kuom muda mang'eny, kendo malaria nitie e kinde duto. Omiyo nitie okenge mosekaw mondo mi wageng' kendo watiek tuo mar malaria. Koro kaka coordinator achung' ne okenge go mondo mi gidhi maber kendo mondo timgi e migao mar thieth. Awinjo kacho kanyo maber ni itiyo e county ni endi mar Kisumu, kendo mar ariyo county mar Kisumu bende chiegni gi ang'owa gi nam. Kamano. Debed ni malaria ni ong'eny kuonde ma nitiere water bodies kaka nam koka ore koso? Erokamano Ruth, iwacho kare. Malaria en tuo mang'eny ahinya kuonde machiegni gi nam. Wayudo ni kwang'iyo prevalence kata bedrock mar tuo mar malaria e Kenya mangina en atamalo 8 kende. But kiduogo e areas kata counties mantie machiegni gi Lake Victoria, wayudo ka en atamalo 27. Mano nyiso nang'o? Nyiso ni e kind ji 100 kikawo ji 100 kamoro, ji 27 e kindgi nyaka bed gi malaria e seche duto te. Koro miyo tuoni osebedo ka hinyo mang'eny. E Kenya mangima nitie kuonde malaria ok en tabu. Kidhi kuonde ma Central, kuonde mang'ich kamano, malaria onge. Malaria ohero kuonde ma pi nitie kendo kuonde ma bet liet ema suna dake mang'eny. To ng'eni suna ema kelo malaria. Omiyo ni wan gi atamalo maduong' ahinya e weche mag malaria. Kamano. Weche mang'eny osewachore ni suna ema kelo malaria. Kendo ng'e ni suna makelo malaria luongo ni anopheles, ka jalo paro gik mono wasomo. Kamano. Iwacho ni suna makelo malaria kechoga mana gotieno. Jomoko bende wacho ni okechoga mana godiochieng'. Kaka jalony, ang'o ma dangi wacho ni endi mondo mi wang'e adieri makende? Erokamano Ruth. Ooyo, suna makelo malaria, yes, iluonge ni anopheles mosquito, kendo en suna madhako. To nyalo kecho sa asaya. Obed ndalo koth, obed ndalo chieng'. Ndalo chieng', obed okinyi, obed saa 7, obed gotieno. To nikech nonro mosetim kuom suna, kane jo isipe timo nonro kuom suna, yudore ni suna ni dwaro thuolo maber mondo mi ochop iri, okaw remo mondo odhi olos go tong'. Miyo ji paro ni seche moko sama inindono ema en gi thuolo maber, but onyalo kecho sa asaya. Omiyo suna no nyalo kecho sa asaya, obedo okinyi, obedo odiochieng', obedo otieno. E kinde duto. Koro wach mar ni suna ma miyo ji malaria kecho gotieno ni wagole pachwa. Wagole pachwa. Suna mora mora nyalo mi malaria, but yes. Kata suna ma dichuo be kecho, but wacho ni madhako ne ema kokai mokaw remo kuomi. Nyaka okwongo kaw remo kuomi, odhi olos go tong'. Koseloso gima kelo malaria moluongo ni trophozoite,
koko biro to omi ng'ama chielo mondo mi oyud malaria. Kamano. Ang'eni juma ma wantie ni gi juma manyien en jumbe masani endi untie gi migawo mar pogo net mondo mi ung'e ni ugeng'o tuo niendi mar malaria. Donge? Kamano Ruth. Sani ipogo net. Okenge mage muketo mar neno ng'ato yudo net. Erokamano Ruth. Okenge ma okwonga wacho ka achiel kuom gi en pogo net. Kaka okenge mwasebedo go mondo mi wageng' tuo mar malaria. Yeah. To wapogo net e yore ariyo kata e yore adek kwadhi alanda matin. E yo mokwongo mar pogo net en ni mama mogamo remo mabiro e klinik, migawo mar thieth oketo nyaka dog gi net dala mondo mi umrego ogeng' malaria kuome gi nyathi mapok onyuol. Nyathi madhi e klinik mokwongo kosenyuole be migawo mar thieth oketo nyaka yud net mondo mi kodok dala mondo mi umrego. Okang' mar ariyo mar yudo net en iluongo ni mass net distribution. Nyiso ni chiwo net nogendni duto. Mae sirikal mar Kenya timoga bang' higa adek ka higa adek. Net monopogo mogik ne 2017. Ne opogo net kendo Kisumu ka ne opogo net maber kabisa. Kendo 2020 nonego wapog net. But kiondko mar COVID kanodonjo omiyo nochungo mpango mane wan go mar pogo net. COVID odhi kodwa kamano ma higa okalo. Omiyo higa ni kanochopo tarik 6 dwe mar 4 ne wachako chenro mag pogo net kendo ne wachako bedo gi meetings iluongo ni stakeholders meeting manye watimo e Kisumu County ka kochakore tarik 6 dwe mar 4. Kanyo wabedo train CHVs gi village elders. Then wadhi train healthcare workers. CHVs koro tiende nago mondo we CHVs and community health volunteers kata nyamrerwa. Okay. Village elders gin jodong gweng'. Gine mwatiyo kodgi mondo mi wachop ne ng'ato ka ng'ato mantie e gweng'. Kuonde ma wadake. Yes. Yeah. Koro nyewa se train gi kendo nyewa train healthcare workers mano jotich mag migawo mar thieth mabiro pogo net be nyewa se train. E week manyokalo nyewa bedo gi meetings gi chiefs gi village elders mondo mi wanyis jopiny ni net osebiro. Bang' mano week makalono be nyewa bedo gi matangazo manyewa wuotho kawalando weche mag net. Omiyo wigni kanyo chakore tich adek tarik 21 kaka wadhi ni nyaka Sunday Jumapil tarik 25. Nyamrerwa gi jaduong' gweng' wuotho e dhot ka dhot kendo timo andiko makare iluongo ni registration mondo mi wang'e ni jadi mantie jadi modak e ot gi net sadi mudwaro mondo mi kochopo chieng' chiwo net tang'eyo ni for example ka in e village kata gweng' moro kata owach mana ni kuom ranyisi wakawo mana kata kabonyo Kanyagwal. Yes, ka en kabonyo Kanyagwal seche ma nyamrero ndiki to nyisi ni mama kochopo tarik makama ibiro kawo net e skul ma Kanyagwal primary for example. Kaka ranyisi. Kaporo wuoyo mar net kaendi, ing'e ni ji mang'eny ok ong'e ni nedni onego bed okawo thuolo marom nade kokichak iluoke. Sani wang'eni sami poge en gi yath. Net mar suna ni idak kode nang'o? Iluoke kuom thuolo marom nade? Gik machalo kamano. Kiyudo ka ng'ato nyada kata ka ng'in net makata dweche kadha 5, dweche kadha 6, manet lok nyaka kala ne koro ken kata mana maning'icha. Erokamano Ruth, erokamano kuom penjo maber makamano. Chon ne wakelo net bilongo ni long lasting insecticide treated nets. Kuparo ni kwara mogi, nede mano ayudo chon ne chopo kinde moko mane wakwayo nukel net mondo waluoki kata wathiedhi. Net masani wachiwo en net ma tayari oseketi yadhe iye. Koro miluongo ni LLIN, long lasting insecticidal nets. Yadhno tieko higa 3 e net. Omiyo wakwayo ni kaber te higa inyalo bedo ni luoko net diriyo kata didek kende. E higa chiel. Mondo mi nedni ochop kiwango yath mantie ochop e higni 3. To Ruth net muketa keta ni ng'ato ne lelo nade. Omiyo wakwayo mondo kaber te didek kata diriyo higa kiluoko net to mano nyalo bedo maber. Ing'eni sama wawuoyo net kama endi giluoko kawa ne picha mondo ing'e ni jalno mane gweng'. Manedno e gima nyithindo mulo samoro en not mar lo.
soya e tiang'o tie mattress kama. Koni nyako lele kata kamano kaka jalonyo asewinjo kilero maber ko tendre ko ni ubedne iloko net kamano. Kapod wadhi mbele, ang'eni wach mar net ka luoko no indo to jogunyo maber kendo acho maber ni yadhno bende tieko higa 3. Tok higa 3 koserumo. Net ni iwite ikawo machielo kosetimo nang'o? Tok higa 3 koserumo, migao mar thieth kata Ministry of Health mar Kenya anyise ni wapogo net bang' higa 3. Ma 2017 ni wapogo net kendo 2020 ni onego wapog net. To mana nyo COVID nyo biro mo rucho mpango manye wango. Omiyo koro wapoge higa ne. Koro wang'eyo ni net yadho nego tieki higa 3, omiyo higa 3 wapogo net. Pod wan mana kar thieth mar malaria ka nikech ing'eni en tuo mabe ok tugo, en tuo ma nyalo lal nyaka e ngima ji. Kamano. Kaka jalony e weche go eko mag thieth, ineno ka cases kata iwacho ni cases kata manyien mamako ji mag tuoche mag malaria chalo nade? Ahinya e dho nam Lolwe kaendi, counties wa moting'o Migori, Homa Bay, Siaya gi Kisumu. Erokamano Ruth. Wacho chien kacha ni prevalence kata bedrock mar malaria e area ma wantie ni en atamalo 27. Atamalo 15 kuom jotuo madonjo osiptende wa ma Kisumu wayudo ni nigi malaria. Pile koyudo jotuo mobiro e osiptal atamalo 15, 15% mar jotuo mabiro osiptal gibiro nikech malaria. Wang'eyo ni malaria emosebedo tuo ma chando ji e gwenge mantie around Lake Victoria kaka number 1. Top 10 diseases number 1 en malaria. Omiyo malaria osechandowa kwa muda. To okenge be waseketo mar geng'o malaria. To pod malaria nigo. Anyalo miyi example mondo mi anyisi ni okenge waseketo to samoro en mana en jopiny mok lu okenge mwaketo. Net kane wachiwo net 2017 nitie survey manotimo 2018 kata nonro manotimo e 2018 mwang'eyo ni to net mane wachiwo be nochopo ne jopiny. To kochopo ne jopiny be gitiyo kode. Ne wayudo ni net ji atamalo 98% mar jo Kisumu County nigi net e udi. To mana atamalo 66% kende ema tiyo gi net. Jomodong' ok ti gi net. Jomodong' ok ti gi net Ruth, to net en go. Moko aneno kibogo dalode e orundu. Erokamano. Thank you so much. Yudo ka nedegi yudo tije mopogore gi monego beni gitiyo. Kane wakelo net matek cha, ne wadugo yudo ni net matek ni kare jo thurwa moko kawo dhi yuago omena. Omiyo sani net matek no wanyal kelo. Wakelo net mayom. To kata net mayom wakelo no, wayudo ka mine moko be kawe mugo omena. Mine moko be okete ni koro skuma ndani, kuku inje. Gikawe giluoro kode kara. Orundu. Mago timbe maduoko chien okenge mwasekawo mar geng'o tuoni. Omiyo kawa ranyisi achiel mar net. Net wachiwo kendo ji mang'eny nigi net. Kata samoro nyalo bedo ni net nitie to ok romgi, but at least ot ka ot mono wuothe atamalo 98 ne nigi ang'owa? Nigi net. To kochopo sa tiyo gi net, to ka sa tiyo gi net be only atamalo 66 kende ema tiyo gi net. Nonro no be nwang'iyo ni to nede di man gi motucho tuch. Wado ni nede mane nitie mano 2017 ne pod nitie, but atamalo 50 ne bet otimang'owa? Nigi bugni to bugni gi bedo kendo gima ne wanene nonro no mane kata wan be ne omako dhowa ni bugni go bedo kuma e gweng' rural to kata abane town ka be nede nigi bugni. Omiyo wanyalo kwayo joma nigi nede ni ka net nyalo bedo nigi bugni, inyalo kawo thuolo matin ikwe gi usi mondo mi ogeng' ni suna kik donje. Aneno ka sama wawang'o bat adwa nunda penjo ni kapok wakawo yweyo. Kamano. Ibiro yudo ni poko ng'ato net kendo ung'edho udi te mantiere gi net. Kaka jolony be nitiere okenge moko muketo ma ka dipo ni
jal mano minet ok otiyo gi net e yo makare tinyalo kawne? Pok wabedo gi okenge maber mar manyo jogo ma minet to tigo. Mar manyo jogo. Gima wanyalo wacho en mana ni kwayo ni ko mi net tigo yo makare. Tigo yo makare. Net kati twe mane dokom, kati twe mane e par mondo mi ngamo ne par boyude, mani tiyo gi net. Ogocho nyaka ti kode kitanda kende. Yes. Gi kanyo no yaneno ma Lolwe TV winjo maber ka jalony Alfred Oginga olero kama ber ni kadipono mi net onego bed ni luoko kuom didek kende higa. Ma kidhi marach ahinya to kal obed mana didek, ok en gima onego bed ni waluoko pile ka pile. Kata kamano kotiko higni 3 to onego bed ni ichako iwile ikawo machielo. Wakawo yweyo kodwo kae to dhi ng'eni to data marwa wacho nang'o. Thoe mag malaria ahinya e dho nam Lolwe kaendi chalo nade? Med kete kanyo luonga ni Ruth Ochungo. Janeno wa Lolwe TV pod wadhi mbele kaendi kadipo ni okiyao TV mari arwakini machiegni wago mbaka kaendi kotenore koda tuo niendi mar malaria. E studio ka wan kod iluongo ni Alfred Oginga ma en coordinator mar malaria Kisumu Central Sub County. Mana kuma waweye godo Alfred ema kudwa kwanye godo. Wacho ni kodwo kamaro dang'yo ni to data mar thoe kata tuo mar malaria chalo nade ahinya e dho yo nam Lolwe koniendi? Erokamano Ruth. Adwa wacho ne nyikwa Ramogi ni malaria osebedo ka chando kuom higni mang'eny. To migawo mar thieth osekawo okenge mang'eny ma kwang'iyo chien higni 10 mokalo to wayudo ni thoge mane nitie higni 10 mokalo nikech malaria sani koro waduogo chien kabisa. Seche mowuoyo kore ni anyisi na 15% kende mag joma biro yudo thieth ute mag thieth wayudo gi malaria kata biro nikech ranyisi mag malaria. Mano namba maduong' ahinya kakao tuo achiel kende mar malaria. Kendo joma ni hospital 19% kuom joma ni hospital seche mowuoyo kore ni ginindo nikech tuo mar malaria. To tuo mar malaria de beni onge okenge gi de beni tuo mar malaria koro osedhi koro mabor kabisa. But nitie okenge mwaseketo mamiyo kata beni tuo no bedo to wayudo ka tho waduoko piny kabisa. Koro tho mawuok nikech malaria waseduoko piny. Oken wach mamiyo watabu ahinya nikech okenge mwaketo, but joma biro yudo thieth kata joma biro yudo thieth nikech man gi ranyisi mag malaria to pod ni malo. Nyiso nang'o? Nyiso ni nitie okenge mwasekawo ni kata beni in gi ranyisi mar malaria nitie kaka wadhi miyi yath mondo mi tho kik wuogi. Anyalo wacho ni Kisumu Central ka wang'iyo joma nopime lab, ka wang'iyo joma opime lab e dwe, wayudo ni 25% kata 25% margi bedo ni nigi malaria, bedo positive mar malaria kata bedo noyud gi tuo mar malaria. Nyiso ni waseduoke piny matin. To waduoko piny nyaka gimoro 5%. Ji mang'eny tinde ok tho ne malaria. Tuoche manego ji nikech wasebedo ka waketo okenge maber mar malaria. Okenge mwaketo chalo achiel, thieth manono. Migawo mar thieth mar maduong' mar national kolure gi partners kata joma konyowa kaka Global Fund, Presidential Malaria Initiative PMI, jo USAID osebedo ka konyo serikal mar Kenya e tuoche machalo kaka malaria, TB kod HIV. Tada wacho mana yor malaria. Yor malaria Global Fund miwa yedhe kendo miwa gik motigo kuom pimo tuo mar malaria. Omiyo thieth mora mar malaria kidhi hospital en thieth manono. To nikech en thieth manono nyiso ni jopiny nyalo yude e yo mayot. Emomiyo wasebedo kwa geng'o thoego. Ibed ni en tuo mar malaria mapod ni piny kata mosedhi malo, yedhe nitie mag malaria. To ka gidok piny nikech pok gibiro, to county government mar Kisumu osebedo ka nyiewo yedhe mar malaria kendo kele facilities wa. Omiyo kar yath kanyo, pimo en nono, thieth en nono, kendo yath iyudo nono seche duto. Wang'e ni mama mayach kata miyo no mapek en miyo no mang'aw. En gi malaria. Ikone ang'o kata konye nang'o?
Ero kamano Ruth, mama mogamo remo ma osebedo kadak e counties mantie Lake Victoria ka kata nam Lolwe ka. Wakwayi ni mondo ichak clinic mari mapiyo manyalore, kik ibudhi. Koromo 12 weeks kata dweche adek to onego bed ni isechako clinic. Clinic no nitie gik mang'eny midhi pimi. But kotenore weche mag malaria, wan gi okang' mar miyo mama mayach yedh miluongo ni SP kata Fansida. Gin tablets adek. Mwachako miyi ka in 13 weeks kata kisechomo dweche adek, kendo dwe ka dwe kibiro e clinic wamiyi yath malaria mondo mi ogeng' malaria kuomi to gi ng'ama iting'o e iyi. Omiyo akwayo mine te mosegamo remo, chopi osiptal mar sirikal mantie machiegni kodi kendo ibiro yudo yedhe mageng'o malaria. Wi mano ibiro yudo net be mondo odhi ogeng' malaria kichopo. Ka neni kaka ibedo kaendi, aneno kata ka law mirwako ni endi en bo nyiso wach moro. Aneno ka gogi ondik ni malaria vaccine. Ang'o matimore kanyo? Erokamano Ruth. Apani wasebedo gi vaccines mang'eny mag pneumonia, rotavirus, mag hepatitis B, but kwa muda sana pok wabedo gi vaccine mar malaria. Omiyo nonro manotim 2012 notim nonro Kilifi, Siaya to gi pinje moko kaka Malawi gi Ghana. Negi twist ni to be wanyudo vaccine mar malaria. Amor kanyiso ni yes, nonro nosetim kendo no 2019 October migao mar thieth ma Kenya nochiwo vaccine mar malaria. Kendo sani nyithindo yudo vaccines mar malaria e Kisumu County ka. Kendo nyathi moro amora mosechopo dweche 6 ichako chiwo vaccine malaria kochopo dweche 6, dweche 7, dweche 9 to kod kochopo higa 2 mano 24 months, dweche 24. Manyiso ni mana nyithindo mano onyuol e kinde ni endi ema inyalo mi vaccine ni koso kata nyathi ma wuotho to pok ochopo higa 5. Erokamano, en mana nyathi mano onyuol e kinde e kinde ni chakre 2019 October mano orwako 6 months kochakore October 2019 manyo orwako 6 months mwachako chuoyo. Koro ichuo nyathi ka en gi dweche 6, dweche 7 gi dweche 9. Kendo mogik en dwe kochopo higa 2. Mano 24 months. Koro vaccine wachuo e ding'wen kaka Ruth osewacho. Kendo vaccine nonro mano tim noyudo ni oduoko teko mar malaria chien gi atamalo 60. Nyiso ni kane ji 100, nyithindo 100 ne nyalo yudo malaria man malo, to 60 kuomgi ok dhi yudo malaria man malo ka gitiyo gi vaccine. Mane gima temo wacho. Oduoko teko mar malaria malo cha gi atamalo 60. Omiyo en gima ber kendo wadwaro mondo nyithindo te mondo kadhi e clinic, mama kitero nyathi e clinic parne jathieth maneni ni nyathini je dweche 6 koro onego bed ni miye vaccine mar malaria. Gima nyaka wawinjre ni ok wach ni komi vaccine malaria to nyaka yud malaria. No. Wach ni oduoko teko kata yudo malaria man malo, moluongo gi dho ngere ni severe malaria. Koro miyo kata ka nyathi yudo malaria to bedo malaria manang'o man piny monyalo thiedhi mapiyo. Kamano. Yes. Wang'eyo ni tuo mar malaria en tuo mosebudho kendo osenego oganda mang'eny. Debed ni ranyisi mage pod gin mana maka koso tinde gilokore? Erokamano Ruth. Kichingeni ng'ani acha niya, owinjo mana ka en gi liet, tong'ok, dende machwakore. Debed ni nitie ranyisi moko mopogore gi mwang'ega pile kan kichingeni ka piny medo rum, gik moko medo lokore, teknoloji be medo biro. Erokamano. Daher nyiso nyikwara mogi ni yes, suna madhako kelo malaria. But nitie kudni okete dendwa. To kudi sana mayudore ero ni iluongo ni falciparum. Daher mana wacho ni falciparum en achiel kuomgi. But nitie moko kaka ovale, malaria, vivax. To gima nyubiro machiegni ni nolesi. To kata bende mane masuna nomi ranyisi pod en mana macha. Dendi ojony, iwinjo ka dendi liet, inyalo ng'ok, inyalo diewo. Gima nyis jo thuro ni malaria en
waluonge gi dho kizungu ni multisystemic. En affect kamora mora. En affect kamora mora e dendi. Ok waka affect kamora achiel. Koro jatuo nyalo biro gi ranyisi mopogore opogore. Ok en specific, ok en moriere tir. Amo mineno ka thuolo mang'eny wathoro pimo ji malaria. Kech samoro ng'ato biro mana ni wiye ne babare kende. Mane ranyisi mane entiere godo mar malaria. Nyalo bedo ni mane ranyisi kende mane entiego. Moro biro ka koro tetni koyo chame. Moro biro ka ng'ok, moro biro ka dio. Omiyo wadwa ni mondo kapok ochiw yath ne ng'ata ng'ata mobiro gi ranyisi moro amora nyaka mi pim. Kendo sani wan gi wach ni ipimi e kimi yath. Kamano. Janeno mar Lolwe TV iwinjo gi iti. Kik dipar ni ing'eyo ni malaria nigi ranyisi achiel kende mar wich bar kata ng'ok. Onyalo biro ni e yore mopogore opogore, e kidenye mopogore opogore. Koro mondo mi yud konyruok kaka janeno mar Nagela Kasegendi kendo mayudo puonj kotenore koda wach mawuoye nindi. Ne ni saa moro amora ma intiere gi tuo ma dendi lit, chope od thieth mondo mi konyi. Pod wan mana kar thieth mar malaria kaendi. Wasewuoye e weche mag net. Ok ang'e ni weche mag yedhe to chalo nade? Erokamano Ruth. Weche mag yedhe mathiedho malaria wantiego kendo kaka asewacho chien kacha, jo Global Fund, Presidential Malaria Initiative piny America konyo sirikal, kendo sirikal mar Kenya oseketo okenge man kare mondo mi wabed gi yath seche duto. Kendo yedhe nitie osiptendewa, kochakore gi yath ma wang'eyo miluongo ni Coartem, to kata kochopo ni in e ward onego bed ni chwe yath, wan gi yedhe seche duto. Kendo mano tije kaka malaria coordinator mondo en sure ni yath nitie e osiptal kendo gig pim be nitie e osiptal. Mopogore gi yath mar malaria, wan gi yath mar fansida mimiyo mine mayach. Mano be kaka malaria coordinator wanyaka make sure nitie yedhe osiptende mag sirikal maka mama man mapek obiro to nyalo yudo. Mopogore gi mano, sani wachako wach moro ni iluongo ni social behavior change. Behavior change ok ang'e nyalo wache nang'o, but watemo jiwo jopiny mondo mi olok tabia moko kata weche moko matimore. Kido gi timbe. Erokamano Ruth. Mondo olok kido gi timbe gi kolure gi tuo mar malaria. Kaka tiyo gi net. We moko keto net e oko. Dhi e klinik mondo mi oyud yedhe gi. Dhi e klinik mondo mi oyud net. Dak e alwora maler. Ma pi ma ogudore wadwani mondo gol. Kuonde moyugno onego bed ni beto. To samoro wan gi ng'ikruok kaka sirikal bende. Suna tije tek. Kendo suna ero kama pi nitie ne maintie. To kine ka wambe wan gi nam Lolwe. Nyisi nam Lolwe wan go ka suna be nyaka bi moyudi. Koro nitie okenge moko ma wanyalo kawo mar luwo ni to tiele kuonde gi. Bonyalo yudo kuma suno kete tong' mondo mi wakethi. Mano pok ochopo. To kinda piny wabiro chopo level moro ni wanyalo ng'iyo kuonde ma suna breed kata suna ma suna toke tiketho nikech suna nyaka toke e kamoro chawuok. Kamano. Aneno ka sama wawang', aneno ka director na osekunyisa ni saa osechako nigo no wang'e. Yes. Nitiere wach mana ni mondo mi kapok watieko to wuoye. Mana kapod wantiere mana kar net kaendi. Ibiro yudo ni inyisi ni mondo umre gi net gotieno kinindo. Chien kacha ni sacho maber ni suna nyalo kai gudo chieng otieno saa 7 seche moro amora. Ma kori konyo nang'o? Suna kai gudo chieng adaro aninde inet gotieno. Ka koro watimo nang'o? Ruth, suna kalungi kit suna kaka habit kata behavior mar suna. Yudo ni thoth gi tiyo gotieno. Kara kisumbu kara ngeni suna kai gudo. Kisumbu ka angeni kata kwadhi e tienam ka paga bich kwadhi o tienam nyamware ka. Suna nyalo kai kata gudo chieng. Omiyo wan gi miluongo ni repellents. Repellents en mo moro minyalo wicho kuonde ma malawo komako. Makata kiwuotho to o repel, yani ogeng'o suna, yani kik chopiri. Mago be okenge moko manitie. Mwanyalo tiyo ni repellents. Kamano. Saurumo kata kamano topic ne mite puro nyalo dhire. Wachni mogi ka koriwe janeno mar Lolwe TV. Erokamano Ruth. Anyalo kwanyi kwa ramogi duto te ni malaria pod nitie
kendo wan kaka migao mar thieth wawuok oko mondo mi wageng' kendo watiek malaria. Okenge waseketo mang'eny, kochako gi yath, pim manono, yath manono, mama mapek wamiyo net, mama mapek wamiyo yath, wawuoyo gi ji kinde ka kinde, kendo wasemiyo nyamrerwa tiegruok be makare mawuotho door to door kata dhot ka dhot kendo pimo malaria mamiyi yath mar malaria. To gie kinde sani dakwau ni wuoguru oko mondo mi uregister kata undik net. Ndiko nye wachako tich adek kendo watieko Jumapil tarik 25, kendo nyamrerwa gi jaduong' gweng' biro wuotho e dhot ka dhot ka register. Gima dakwai ni iyie gitiyo gi kipande, gidhi kwayi kipande kendo gindiko nyingi gi kipande, gi namba kipande ni, kendo gidhi mi voucher makochopo chieng' mar chiwo net to voucher ne mibiro go to wang'iyo register no nego bini mi net adi. To net no komi ja winjo, tafadhali wakwayi mondo mi tigi net e yo mowinjore, kik ikaw net iumgo skuma, kik ikaw net idhigo e dho nam. Gi kanyo akwau ni mondo wawuogru oko mondo wandikre uru mondo wakawru net ma sirikal osemiyowa. Ero kamano. Kanyo no erokamano migosi Alfred Oginga, mano en coordinator mar malaria Kisumu Central Sub County. Wako kode mbaka kaendi, agero ni kaka janeno mar Lolwe TV isomo gik mang'eny kendo ya gi puonj mathoth. An wach ma wi godo en ni kadiponi in gi net, ti gi net e yono mowinjore, kik iti gi net e umo rundu, kik iti gi net e momena, nikech sami tiyo kode e yo moko winjore kamano indo, samoro ok idhi yudo konyruok momiyo nomiyi godo. Luonga ni Ruth Ochungo, ane makelni chenro niendi mar Ngima Mwandu. Oriti masani watudre kendo ngeso manyien.